someswa na hii kikundi. Jatend migawo mar omenda Ngire Njuguna Ndung'u owacho ni piny owacho mar Kenya Kwanza chano timo lokruok e duol mochung' ne choko osuru e pacho kae KRA iketo osiepe kind jopiny kod KRA. Ka oloso e nyim komiti mar od bura mar Senate mochung' ne weche mag budget, Ndung'u onyiso geno mare ni ochumi ma pacho ka dhi dongore nyaka 6% e hik omwom mar 2023-2024. Ndung'u onyiso komiti no ni piny owacho dhi duoko piny chenro mag kawo hola kowuok e pinje maoko. The KRA should correct 3 trillion in the financial year 2023-2024, and we should move to about 4 trillion in the medium term. A combination of both tax administrative and tax policy reforms will be required, and Mr. Chairman will be coming to you and your team and your committee for support, because we have to improve, we have to reform most of the tax policy, and more specifically in tax instruments. We are making an assumption that total revenue correction can be projected to 2.9 trillion. That is about 17.8% of GDP, and the total expenditures projected at 3.67 trillion. That's about 22.5% of GDP, which gives us a fiscal gap of 4.4%. Riwruok mandiko jotich e pacho ka FKE okwayo